Obila sub-county ma Embu East otima Apedha kendo mako mwandu mopogore e kambi moro moko puodhi ma bende loso nyuok e chiro makanja. Kotelne kod Jalup County Commissioner Jane Waruinge negi mako otese mabandia ma KRA kongo mabandia koting'o mano mar keg e kin mamoko ma bende okopuodhi. Bende negi puko kongo mamoko mane nitiere e kubni maromo lita 100. Waruinge nosiemo jopiny e wi madho math moko puodhi kowacho ni biro hinyo ngimagi. Kabendo singo dhi nyime gi Apedha makamano kendo tieko wach math makamago e sub-county no. Mingi kabisa tunaweza kufungulia mwalimu hata ukigusa na machupa ya smart. Tumefanya hii area inaitwa Kanja ambao tumeshirikiana na officers wa KRA wakakuja na tukaweza kupata pombe kwa boma ambayo ilikuwa inatengeneza pombe haramu sana Santa King. Hii si mara ya kwanza sisi kuvamia hii pombe, tumekuwa tukifanya. Kuna wakati tulivamia Ukweri na wakati